County. Ogo tach kanyo komedo nononwa kaka ikruok medo dhi nyime gie sani mondo mi onyiswa ni to nyaka gi kindeni bang' wuok e gwenge mag Opoda Bondo kocha sani weche chalo nade alwora mar kama idhi riwe ombulu duto mag kaunti ma Siaya ma bende en kaunti ma onyuolie ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ma bende laro kom tend piny Kenya kuom thuolo mar 5 gie sani. Edwin Okoth, amosi ni oimore kendo machiegni. Wan kodi achiel kachiel anyalo neni kaka gwenge ma Siaya orwaki. Nyiswa ni to nyikwa Ramogi ma Siaya gi jotelo mag IEBC makoro tayo chenro mag ikruok motelo ne yiero ma kiny ochopo kanye gi ikruok margi. Erokamano ahinya Bati, awinji makare mana kaka iwacho an e kaunti ma Siaya. Mae kaunti mane onyuole ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma bende koro laro kom maduong' kuom e tielo mar 5. E kaunti ma Siaya kae bende kaka ing'eyo ni gavana ma kae Rasanga osetiyo kuom tielo e thuolo mare 2 kendo koro odhi e yweyo manyiso ni gavana manyien bende idhi yier kae. E kaunti ma Siaya ni bende wan gi jogo ombulu madirom 533,595 ma oikore mar timo yiero e odiechieng' makiny e wards 30 e counties auchiel, e constituencies 6 kata kuonde od bura 6. Wasewuotho kamoro amora kuma ne wanyalo wuothe kawuono mondo wang'i ane ni ikruok chalo nade, kendo waseneno ka gigo madwarore mondo odhi tigo e goyo ombulu oseiki, osepangi kendo osechwal kuonde midwarogie. Jodak makae ka wawuoyogo nikech mae kama kaka niwacho ni kama nonyuole Raila Odinga, wasedhi Opoda Farm kama kar dak mare to gi Nyamira village kata gweng' mar Nyamira Kango ka Jaramogi kama nonyuole Raila. Ji nigi geno kendo giwacho ni yiero mosekalo mae yiero mar tielo mar 7 chakre wabed gi duond buche mang'eny kata multi-party democracy. Giwacho ni opogore ahinya, ok ginyal pimo gi yiero mokogo nikech mae ema gineno ka gichopogo machiegni moloyo kaka giseneno e kinde mosekalo. To gima gimedo mana wacho ni ok ginyal yie ni gisekawo, kendo wach mar gini wasekawo giseloko, sani giwacho ni gini wadhi kawo. Tiende ni nyaka ji te wuog oko mago ombulu eka ginya neno kaka ginya kawo kaka giwachono. Geno ni malo ahinya kendo dhano nigi ilo. Kiwinjo mos e toka ibiro winjo ka dhano kudho firimbi chakre ne piny imre ka ok wasebedo ka ni piny oling', en mana firimbi mikudho koni gi koni nikech giwacho ni onge nindo, ringo be onge, dhano nyaka chiew. To kata kamano awuoro ni gichako kudho firimbi kata ka dhano pok onindo, manyiso ni kawuono nyalo bet ni otieno ma kawuono onge nindo, ida kudhe akudha nyaka ang' dhano chiew machak go ombulu. Wan be wago tach ka piny oru kendo kiyawo kuonde mag go ombulugo wang' ne wamondi mondo wang'is nyikwa Ramogi kamoro amora ma dwaro mondo ging'e ni idhi goyo ombulu. Wan e kuonde od bura duto man ka, kama wantiere ni en Alego Usonga, wan Bondo, wan Rarieda, wan Gem, wan Ugenya nyaka Ugunja. Erokamano ahinya Bati, aduogo kuomi ka in gi penjo moro amora. Edwin, gie sani aonge penjo. Penjo manya penji nyoro pok kae meya duoko, kata kamano ageno ni samoro kiny nidhi e dukni kiny ka koro sa biro chakore kosego firimbi. Kopo ni nitiere firimbi modong' e dukni kata oyo. Ka ok kamano to bed gotieno makare, wang'eyo ni pod ichiko iti kata bed ni samoro inyalo miyo wang'i matin to iti ni oko mar medo fwambonwa mago matimore e kaunti ma Siaya kotenore gi ikruok ne yiero ma kiny. Edwin, erokamano ahinya Edwin kuom miyowa lipot machalo kod mano. Nyakwar Ramogi, wamedo dhi nyime gi wechewa manyien. Weche gi gin ma otenore gi yiero mar piny Kenya 2022. Wan ka nikech in Nyakwar Ramogi, wan e tich. Tijni en ni